Dichuo moro ma jahigni 37 imanyo go obila mag okwach kich kitude kod nego nyathine ma jahigni 4 tok goye gi gima dik. Tim ma kamano otimore e gwenge ma Kipkosil e kaunti ma Kericho ka dichuono ero ringo molal nyaka sani. Wachore ni jalno moyang nyinge kaka Rop nogore gi jaode miluongo ni Lorin e odgi mar Kodesa bang' yudo andika mag weche mag hera e simb miyono, mano miyo jaode oringo moweyogi gi nyathineno ma koro lokorego. Ringre nyathino tere kar kano ringre osiptal ma AIC Litein ka jatend okwach kich ma Bureti Mary Wanjiku owacho ni chenro mar manye osechako. Indeed, today is a sad day for us, the residents, as we lost a young child, a minor of 3 years, 7 years, through domestic violence. We really condemn the action that was done by the father of the child, by the name Victor P., who was a resident in this plot. Mtoto wangu aliuliwa ndani. Wakati babaka alikuwa amesema atatua wote. Mimi nikang'ang'ana nikatoka nje, akakeukia mtoto, akaua mtoto. Sasa nataka justice for Jaden Kiprone na kila kitu itendeke ukweli wa mtoto wangu. At around 2 a.m., we received a report of murder. It involved a husband and a wife. Unfortunately, she left the young kid, who is about 3 years, and the husband took a hammer and he hit the boy on the head, killing him instantly. We are investigating the case, and because he knows very well that he is the one who killed, he should represent himself because we need justice.